Oyawre nyakoro mo gijuang kama tiere kodi karka chel cheno maru piny gazet chakore san nyakoro mo gijuang biro katai nyinga kilo fasoloch degi sumu kanya nyakoro mo kionya kati sango tani gi wendo karka mabende wadnono ku gazet pile ka pile jako bodwa Joey Raymond oyawre kino machiegni oyawre nya okenya kachi inade wuod nya kachi mosi amba kwe akawu kama ntiere wajeno kinyi makawuono weche thothanya matimore gazet adano ne mokong gazet mara Daily Nation kachel koda ka gazet ma The Standard itigi mokwongo ni to giwacho nade ukinyi makawuono gazet ma Daily Nation mai kama entiere achiel kachiel mano ka yudo thuolo mar nene ang' yude kanya koro mo gijuang iwacho ni Afya House Chiefs Dr. Organ Trafficking Dossier gima ntiere karka sani ntiere ohala mitimo titime osuptal osuptal mabende osebedo sani kore ute fwambo mathoth ok en kata ni iwache thuolo mokwongo remo gi TV karka kata kamano en osuptal ni ma osekete nyong'ong mano mara Medihill kinde mano chako wacho weche gino wach ni donjo ne wuon osuptal ihango ne wach ihango ne sani koro ochopo ka ite mokwongo kendo ka iwacho ni oganda ahinya jogo modhier ahinya manyo pesa gichiwo nyiroke titere pinje maoko mana kaka iwacho kawuono wan go oboke ariyo to kineno wach mi chako go sani ni omenye oboke ariyo gi te The Standard omenye Daily Nation omenye kaka achiel kuom sigeni madongo magitimo apani maindi nyaka koro gima kamochope ni nikech asomo sigana gazet mar Daily Nation to kena ena wach makoro kawuono wache rumbi kako osebed ka iwache kinde mokadho chien inyalo paro motelo kano ogola weche gi wi karod thieth ni to ne giwacho ni yango ne giwach mago moko kuom jasi gi weche go mago hala kamano kata kamano ni nitiere duol mane ochuogi mondo mine tim nonro kendo yanga diera mantiere anyalo paro mana mapiyo leo chieng' moro nasedhi liel moro yo korwa kocha to kano chopo sametimo neno to aneno ka nyithi mama no chako yware tachiel kuomgi no blame nyawadgi kabisa ko wacho ni ine mane chuno mama mondo dhi Kisii odhi mondo miyo odhi otim ang'o timne bero to kata gima ne timo ne bero ne ok wang'eyo kanye mana duga fwenyo ni kare wala mar uso nyarogno gi moko kuom fuon mag del dhano en gima nochakore chon kendo nodhi mana nyime to kapar ka en od thieth ni kende en od thieth mopogore oboke ni wacho nang'o kawuono wacho ni nitiere kindo omenda misingo ne jogo moyie golo nyarogni magi maindi omenda mochakore $500,000 nyaka 800,000 gi wiye to ng'amo kawe dhi use piny Germany gi omenda maderom $1,300,000 kata $500,000 joma gi target ahinya gin jogo mapod tindo ma bende nonro mar thieth wacho ni ng'ama pod tin fuonde gi mag del pod nigi teko kile seneno kata e weche go mag kata mbui mapacho kaindi ng'ato wacho ni kia gini kinyiewo en $100,000 to kidney ni kiuso en $1,300,000 koro tigi wiyi inyalo paro weche makamano miwacho e yor mela gi yor angera kamano aneno ka koro gichopo sama koro gichako bedo gik makoro rawere donjore gitimore koro apani nonro motimni ji mondo bed careful kata kamano bende gi joma dhi osiptal ido ka koro nonro motim kaindi wacho ni ka nitiere ng'at monego bed ni chung' e loyi iluongo ni next of kin to ka in ng'ato mani higni 18 manitie bwo higni 18 imi passport ma fake mano mar Somali matieno ohala ni nonro wacho ni jok mosebedo ka time mang'eny ahinya gin jogo mawuok Somali nikech gi singo omenda mathlach achiel kuomgi kaneno ka rawera ma higni 14 nono wacho ka nino singne $100,000 to kachopo ka to $100,300 koro inyalo paro jahigni 14 $100,300 pesa oingo ji koro maendi nyakoro wabed waget nyong'ong' ahinya ng'ama dwa dhi od thieth ng'ama otere od thieth next of kin ni obed mana watni ma in godo sure kama nyakoro mujwangi some ite mara dek gazet mara Daily Nation kod ite mara uchiel gazet mara The Standard okinyi makawuono tie chike ma nyakoro mujwangi ma debed ni ko kadhgi e chike gidhi bedo gi pek moro mano kama gintiere kachiel magi chike gi mago mag matayo penj wacho ni nitiere paro mar chik moro masani nyakoro mujwangi nitiere ka opedhe e od bura odhi kelo lokruoge machal nade mokwongo sani wacho ni lony manyasani kata AI idhi ti kode kanye e rango ni onon penje yo makare ma en gimiluongo ka ni
the Kenya National Educational Assessments Council bill mano ma kochopo ni dhi tere od bura gigo mantie kacha modhi bedo kacha ka oloko en kaka inono penj gi kaka ineno ka jogo moyud ka kwalo penj ikaone gi okang' machal nade mane kama gintiere karka iwacho ni tiyo kod lony manyasani kata electronic marking of tests to koro mae gima po kilero karka en mag jogo matiyo gi choices koso mendiko AI powered scoring of exams machielo bende in real time assessments mantiere wacho ni tougher penalty for cheats magi bende osebiro kata gikoni higni 7 jela kata both. Ing'eyo ni magi gik mane osechak wach chon ahinya to kara tougher penalties kum mager ne jogo moyud ka kwalo penj. Kata kamano kilewa penjre ni CBC en ang'o? CBC dong ne giwacho ni en lony wechego mag somo man rango ahinya nyalo kata gino ma japuonjre nyalo timo maber ma ok otimo ang'owa moko kete weche mag theories gang'o ni mar CBC dwaro mare maduong' en rango potential mar nyathi nyalo mare gino monyalo timo. Kaendi wanyalo yiere ni kwa dhi wechego mag lony manyasani yes gigo kaka AI powered scoring exams mago to dwaro ne nikech iyudo ka nitiere gik mang'eny masani dhi tim ko onindo korka lony manyasani wechego mag nono penj kitiyo koda wechego mag lony manyasani bende ero giwacho ni nitiere kaachiel koda real time assessment yani time to ing'iyo giminyalo timo tipuodhi kinyalo kata ok inyal mano koro bende dhi konyo kuom thuolo malach ma bende osebed ka itimo ang'owa irito godo duoko gima gini mora godo ni koro igole e wechego mag ndiko choices ABCD kaachiel koda bende wechego mag ranking. Ing'eni chon ji ne timo penj mondo ka penj oduogo to ng'eni yombo ng'a wechego mag ranking go aneno ka ne gimiyo ji bedo ng'at makoro en focused on result to ok en focused on ability gimonyalo timo generally mondo mi ong'e kama teko mare gi lony mare nitiere. Koro gini koduoke kama koro wadhi e CBC were gi CBC ma pod itemo nyaka sani kwa dhi e CBC ma koro ng'ato inyuolo to janyuol kaachiel kod japuonj gi jogo modakore machiegni nyalo ng'iyo gino mabendo nyalo timo maber to kono michime kama sirikal bende koro kelo facilities nikech iyudo ka sani kata kuonde ma ji dhiye e klas 10 pok ji ong'e mang'eny ji ong'e koro kiwuok e junior school tidhi kanye matieni infrastructure pod wan piny to ka gikele makoro gichopo kama nikech ka giwacho wechego mag electronic marking AI powered tiyudo kata ka iskunde wa pod waonge klesni moromo pod waonge facilities moromo pod waonge gik manyalo konyowa koro gikwong giket facilities ka gin gik manyalo dhi gi wechego mag technology gi lony manyasani bende ber. Kata kamano an gima wach ni nyaka gisa ni wasiru wechego mag CBC nikech en orango gino ma ng'ato nyalo timo kopogore gi wechego mag choices machon miyudo ka ng'ato samoro noket gi ABCD higni 8 kotieko to ok ong'e kata nodwa timo iyudo ka ng'ato tieko klas 8 to penjo dhi timo ang'o ni pod akia koro bedo content creator mano tiere koro mojwang' weche thoth ahinya mano bende lai ma jok moko bende sani kawo ka girango weche ma gintie godo iye koro mojwang' dano donjo ite ma iye kar ka nitie ite mar 2 kod ite mar 3 ka wadano waranga ne chal mar wach kama gigi duto bende nitiere kar ka iwacho ni nyakoro Mojwang' en end of an era iwacho ni children's home nyakoro Mojwang' magi ute mosekonyo nyithind kiye nyithindo mantiere e bunge iwacho ni mantiere e apeyni mopogore opogore jogo mogo kuonde ma gijote mosebedo kaka dala ma gintiere ute mohewo 1,000 dibedo kacha ka iloro kendo mano dhi kelo thuolo ne sirkal mondo mi one ni nyithindo gi oriwre kod wetegi kaachiel koda ka neno kaka nyithindo gi ok nyal bedo oko ahinya mano ka gintiere utegi. Ingine asomo kanyo to yudo kamoro kondik kanyo ni research shows that children's homes have a long negative impact ni bedo ne nyithindo gi e kuonde ma bende gijotie kata kuonde ma bende imiyo gi asir mopogore opogore osebedo gi achiedh nade kata keto gigo ma bende rocho ngimagi e wechego mag dak kaachiel koda dongo margi ok gite nikech iyudo ka nitie joma ne oyawo kuonde mag rito nyithindo nikech mano luong ma gin godo are chon otime nikech mane gima ohero. Tie joma bende time nikech ohala oyudo dona moro ka moro orone to ong'ado nus otero koni nus ogerore godo koro iyudo ka
gimodwaro en numbers momedore e kama orito nyithindo, lakini onge gi chuny mar ritogi. Aya bende gimoro bende matimore samoro kaka nyathi rito. Iyudo ka samoro kata gik moko matindo biro ma iluongo ni kia ni day care gi. Iyudo ka nyathi pod tin, osewere gi janyuol, itere kanyo, oriyo gi pampas odiochieng' mangima. Koro apani moko kuom gigo ma samoro bende ng'iyo en dongo mar nyathi, alwora ma entie, orite nade, ipuonje nade, jok man kanyo be gin jok ma ochunogi ni nyaka ging'i kaka nyathini dongo. Koro kata ka sirikal dwa tieko mane nitiere machon, ka nonro osewacho ni samoro gisefwenyo ni nitiere achiedh nade matimore, lakini gimbe gimiwa alternative ma samoro dhi lo maber. Kik iwil gima ne tiyo tikel gima ok ti, nikech nitie nyithindo moko ma ne onge geno moro amora, gin kanye mane gintiere. Nikech wacho nyaka gie sani nitiere nyithindo maloyo 44,000 mago ma samoro nitiere institutions mopogore opogore, mang'eny 1,443 mago ma pod tindo kabisa, ma samoro ikwanyo, samoro dir, samoro bende wechego mag lwenye modaro. Koro nitiere dhier ahinya, nikech nonro ni wacho ni nitiere namba mamalo mano kwan madirom 3.6 mag jogo ma bende pod otimo ang'owa ni koda wechego mag dhier, pod onge yuto no moromo ma samoro neno ni ginyalo yudo konyruok kuondegi. Koro kapok gitieko to gimiwane kama ber, kigiketh gima ne tiyo kapok giikore miyogi alternative. Kakanyo bende nitiere mamoko ma yangore ni kata kiwacho kinde mokalo nitiere paro mano mar lorogi, kendo paro pod nitiere ka ilorogi. Iwacho ni private homes gi osebed kata ka itiyo godo e trafficking mag nyithindo. Bende wacho ni en gino ma en ataro mar chik. Nyithindo ma oyawo 44,000 nyokoro mogi jwang' nitiere kuonde mag dak machalo kamagi ma bende nitiere kar ka ma bende dhi bedo kae ka warango nyokoro mogi jwang' achiel kachiel. Nitie weche mamoko bende ma pod omi pek kar ka wadani mondo morangi ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen e gazet mar Daily Nation kawacho ni keep off military. Jatend piny Kenya wacho ni josiasa wacha weche muda wacho mag siasa te to kik umak jolweny ma pacho ka. Jolweny rango ni piny Kenya ochung' mongirore kendo dongruoge mopogore opogore nyalo biro. Ma siema nochiw nyaka ne jofwambo, josiasa kod ji mamoko mantie. Wacho ni en obochung' kendo orit ratiro mano mag jogi magin jolweny ma pacho ka. Ing'eyo wechego mag jolweny donjo wechego mag siasa, ing'eno kochakore sani. Anyalo wacho ni ne gichakore jatend piny manosedhi yweyo Uhuru Kenyatta kanokawo Meja Badi omiyo mondo omiyo control kata orit bomano ma Nairobi, mano tok kanosethich oko gavana ma Nairobi mano Mike Sonko. Kanye ma bende jolweny nochako bedo involved directly. Ai bende nitiere provisions kata chike moyiene jolweny timo tije mopogore opogore. Ineno kanyoro ni loso lap tukeno mano ma Kasarani, jolweny ne bende omi tijego. Koro iyudo ka nitiere gigo ma bende osebedo ka kelo tend lweny machiegni mondo omi oriwre gi japiny edha tije mopogore opogore. Mak mana kama koro nokelo moriwore gi siasa. Ng'ini the moment mane othich oko gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ae bane omi Meja Badi mondo mi orita Nairobi ka opogne bathe matin, an kananu bende opogne matin. Kanye ng'eni koro ne chalo gima gidonjore e wechego mag siasa. Ae maendi koro duogo ojimbore ahinya tok ng'anyo mano mar Gen Zs, kama bende iwacho ni nitiere kweth mar jolweny manogol mondo mi obi ochiw sir ne obila ma pacho kaendi. Mae tok ka ne osewachore ni rawere ma pacho kaendi ne oronyogi gi ngufu gi ng'anyo mane dhi nyime kinde ka kinde kikwedo godo moko kuom weche mane bende Gen Zs wacho ni ne ok ber pacho kaendi. Are kanyo penjo mang'eny osebed kipenjo ma loyo duoko. Gino mademi sirikal ne gol chik mondo mi jolweny ne bi kwe wechego mag ng'anyo mag Gen Z. Apani kanye mosebedo ka kelo koro gwandruok e kweth josiasa ma pacho kaendi. Koro kata kapok owach ni mondo josiasa owere gi wechego mamulo jotend lweny pacho kaendi, to nego beni jatend lweny masani chiwo duoko mowinjore. Kinde moro noluonge e nyim od bura kamiti no mochung' ne wechego mag arita kwe mondo mi nolerane gino no manomiyo ne inyalo gol jolweny mondo mi odhi e pap gayo ng'anyo mar Gen Z. Tiyudo ka jood bura ne okwedo moko kuom duoko manowacho kane giwacho ni gik mowachogo ok winjre ahinya, onge koda ler matut kotenore koda chikego matayo tend lweny pacho kaendi, gigo mademi gol jolweny gi sama nogol gi cha.
be nonyalo justify kana nyalo lero ne jopiny. Koro yes, makosa notimore, nogolgi, duoko pok oyudore maler, jatend piny kwayo ni mondo wawere gi siasa nikech kama koro sichako donje ni chal ma gisefwenyo kata nonro samoro maling'ling osefwenyo ni nitiere kweth moro madwa tiyo gi wachno e kelo tungni e chochni. To kowaweyo siasa modonjore onyorore kodgi ahinya, to samoro jatend piny be kine wuok kama to nitie gima osenyise. Koro we kawe gi kama owache gono nikech kata ang' wawuoye onge gima dhi konyowa gi sani. Koro apani ling koro nyalo bedo maber mondo mi kik gik moko escalate madhi beyond our measure. Nyakoro Mojwang' sigana moro ndi kar kae kod Eric Matara ma Daily Nation wacho kar kani Ruto wacho ni wabro deal family decisively kod leaders kata jotelo matemo loko pach jopuonjre mano konde mopogore nyakoro Mojwang' to montie kod kar kachiel nyoro jopuonjre mano timo maber e weche mag drama ne ochope kar jot mare kendo kanya achiel kuom gigo mabende ne olose ahinya ka entiere kar kacha ng'eni Echoes of War mano tugo mano ni kanyo kod Butere Girls ne okelo paro mopogore mano ka entie kacha Nationals Nakuru. Ing'eyo Cleo, Echoes of War ni be kata ng'ama nong'eye ne onge. En gima ne timo jopuonjre go ne dhi mana nyime kode mana kaka kawaida. Gimomiyo jo Kenya koro nodugo keto dwaro kata keto pressure mondo mi ging'e ni ang'o matimo en the moment mane sirikal odonjore gi wachni. I will deal family. Obiro rakore kod giri jogo ma bende temo radicalize nyithindo kata keto adier. Ntiire gimoro ma bende ok nyal geng' gi sani e pacho kaendi. Mano social media, access to social media. Mano ng'eni sirikal ok nyal control sani. Nyathi chope klas 4, in fact okata klas 4, aparo ni kata mari idonyo ni to sekao simbi dwa neno cartoon sani kata ging'e nyaka pattern gigolo kendgi to gidhi mago dhi nyaka e YouTube modonje cartoon mo ne gimoro amora modwaro. Mak mana gima sirikal temo wacho sani ni ng'ama nyalo bet piny mandiki ma dhi e sikul ma puonj jopuonjre ma nyisgi kama e marach. Koro kata kwa nini nitiere gik minyalo ndiki sana en kata usani en gino mabende nyalo impact society either negatively kata positively. Gima notimore Butere Girls wanyalo wacho ni ok ber nikech ne gidonjore kodgi ma gimiyo koro ji obedo gi interest ng'eyo gima timore. Kata kamano waweriwo jo siasa kata waweriwo siasa gini. Nitiere gimoro minyalo puonj ji ma samoro nyiso kaka sirikal dhi marach e yo maber. Ting'eni koro kosoe siasa mang'ane laure kane ng'an laure koni to koro kanye kamano kethe. Kata kamano neno ni pod wa promote sani gino mapuonjo ji wawa odhi nyime. Kamano nyakoro Mojwang' some kanyo ite mar 5 kia ite machielo ite mar 6 nitiere gimomiyo komiti mano mar od bura dwaro mondo mi jatend piny ochiw tich machielo ne Mr. Isaboke mano Stephen Isaboke mabende no kawo kendo kete kacha lemo mar jagoro mungirore mabende no wal kono bencha omuma wacho mondo mi olokne migawo wacho ni kama nitiere karka nego lokne docket nikech en achiel kuom jogo magin weg Go TV Kenya. Wacho ni nitiere kacha bende kaka jatelo mochung' ne weche mag tudruok odhi bedo kacha gi weche mag gin conflict of interest. Chieng' mane idadhoge mokwongo maya pani penjo mano kwongo penje mokwongo ni to odhi timo nang'o mondo mi ota migawni to komachielo bende en achiel kuom stakeholders madongo mano mar Go TV. Apani kwayo ma koro kwani ber nikech gima biro in play gi sani en gimiluongo ni conflict of interest nikech sama in kanyo to kinyawe mari chapodho to mamoko dongo. Koro apani gima odhi kwongo timo mokwongo kanyo e administration mar en temo deo wang' iluongo nang'o Go TV. Koro ka ber to nego wile nikech koromo telo to samoro nyalo bedo kata e migawo machielo. Yes, lony mare gi kuma osebedo kotiye onindo korka wechego mag tudruok kachiel koda lony manyasani. Kata kamano ni mar gimomako gi sani en achiel kuom joditogo e kambino mar Go TV. To koro kochako kete docket no mar communication tiyudo ka samoro ji ywak nonyalo dewo wang' kambi machielo cha ahinya moloyo mamokogi. Koro mondo mi papo bed marom ne jotugo duto apani kwayo ni ber mondo mi gole kete kamoro mondo mi odhi nyime gi chwalo tije kaka jatelo. Kata kamano mondo mi kik obed gi yore ariyo mariwore kama indi madhi koso chweyo ne lwasi makare mar tich
miye mana kamoro kata an anyalo siro maendi nikech maendi achiel kuom gino manopenja ahinya kanodhi dar dhoge od bura ma pacho kaendi ma tok gwelo mare gi jatend piny. Yeah. Kano nyakoro machielo bende magi thuolo mar somo kar ka ite mar abiriyo gimomiyo jotend migepe kata jatelo mochung' ne weche mag limbe e pinje maoko mano kata limbe tudruok pinje maoko mano Musalia Mudavadi koro dwaro jotelo mantiere Sudan ma bende osebedo kata kantiere kod tulo mar mondo mi ogolgi kato migi kum mano gibed sanction kuonde ma gintiere mano ka gintiere kar ka ma wach mosekelo liet bende weche mag siasa ka jotelo mathoth pod tudo mano jok makedo sirkal tesre pacho ka ahinya jalo jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kowacho kar kanyo ni gin to gin jok mage mantiere kar kae ma jatend piny Kenya ong'eyo makelo lweny kata tulo e pinyno. Ing'eni gino nowacho kata chieng' mane daloge gi ute fwambo cha to mane mana wacho ni mano e gima ne bende dhi keto piny Kenya andaki mokadho wacho ni jatend piny masani William Ruto nigi tudruok machiegni gi kweth mar RFC. Kata kamano ineno ka piny Kenya osebedo ngalogo manyime temo kelo kwe pinyno mano mar Sudan kendo ineno ka nyaka gie sani ne giloso sirikal margi pacho kaendi magibiro thuolo machuok tok ne bende piny Kenya rem yudo komno mar AUC ma bende wacho ni achiel kuom gigo ma bende nochwanyo piny Kenya kata nomone chopo ngalono mar ne chiwo loch kata ne yudo loch en moko kuom koso bedo koda tudruok kaachiel kod adiera nikech ing'eni gima osebedo ka tayo kata gayo tudruok e pinjegi en wechego mag diplomacy. Tiyudo ka nyaka gie sani sama koro interest mar piny moro gi piny moro ok dhi makare tiyudo ka piny Kenya ma bende koro kawo sigono duto okelo kweth mobalo no pacho kaendi temo kelo kwe gi pacho kaendi gino chal mane bende noketo piny Kenya nyong'ong pinje mamoko ng'iye sama lweny dhi nyime kucho dibed ni piny Kenya nitiere gi ng'eyo moro mana kaka jalup jatend piny manothicho Rigathi Gachagua nowacho an wachne no nokakawe mayot nikech mondo miyud ka jalup jatend piny wacho gimoro aina no ewi jatende matiyo ne beto keto piny Kenya aire kiki matin ka bende samoro di bed kitudowa gi wechego mag lweny kata bed ni samoro wane mwa tele wechego mag kelo thek samoro ji ne wacho ni wakelo mana thek nikech lweny no wang'eyo koro gino naneno koketo piny Kenya kamoro marach kata kamano we wariti ka kwe obedo mondo mi wechego mag nek gi tho mang'eny go rum dhi bedo maber kata kamano piny Kenya sani gi kama wantiere ni wechego mag tudruok gi pinjego maoko ahinya to alwora mar Afrika ma ugwe ok ber ahinya. Nyakoro mojua mano mantiere kar kanyo e gazet ite mar abiriyo piny kanyo ka ng'irange bende nitiere kar kanyo ka gikone ni jotend migepe mamoko ma bende osebedo kaka liet mag NG-CDF John Mbadi en achiel kuom jogo ma bende ochopo kata odiochieng'no manyoro tiwacho ni ok en kende kata kinde mokalo Henry Rotich kaachiel koda ka Njuguna Ndung'u bende osekale obadho machalo kamagi bende iwacho ni deko mar omenda mar CDF ok en gino ma miwacho ni mokwongo kata mosetimore machal nade to sekelo buok. Ing'eyo wechegi mag CDF kata an asebedo ka awache kuom thuolo malach ahinya. Iyudo ka king'iyo kata application mag counties wechego mag basari ma bende nyaka gie sani nigi ywaruok. Sirikal ne osegolo chik ni mano gino ma samoro chik ok opuodho mondo mi counties ochiw bursaries. Deko mar omenda en gino ma bende apani oserocho mokadho ok mana somo kende kata kamano tije mang'eny mag sirikal. Iyudo ka bursary ji nyalo apply around January kaendi ji nyithindo oseoro kwayo osetim gimoro amora nyaka sani watieko dwe mar ang'wen wadhi e dwe mar ang'wen bursary pok owuok matin wadonje tam tu ji apply immediately ka yawo sikul tiyudo ka gini duog deko samoro iyudo kata ka osetim disbursement moselandi ni constituency ni ogolo siling 8,800 ne jopuonjre mag mbalariany gi colleges chak kaw another 3 weeks kata 1 month koka pesa donjo e account koro ka ber to gini ok onego bed ni ng'ama donjo sani be chak tiyo gi midhiero mane nitiere e past regime mondo mi justify godo gimomiyo ang'owa omendo delay ka en ni en gi lony kendo nyalo loko onego bed ni waneno changes waneno lokruok kana olewo gi jumbe 2 koro kata kodonjo to lewe kata gi juma achiel to wachni jo kama kinde mokadho nolewo gi jumbe 2 sani olewo gi juma achiel to ka en mana the same story regime ni gi regime then koro kwane impact mar lokruok. CDF en gino ma bende sani gi sani e sirikal ma sani nigi liet mokadho mara jomoko dwa nogole mara jomoko dwa nodong
jod bura tete ae jomoko be wacho ni maendi kama osebedo kilodhe omenda malich mokadho kin jod bura kaachiel kod wedegi gi osiepegi. Koro warito ng'iyo firimbi mogik idhi gole idwoke e counties, to kodwoke e counties tidhi chak keti ni koro otimo ang'o gang'o. Koro warito neno mondo wane ane ni to kodwoke e counties to dhi bedo gi effect mane, impact mane e ngima japiny moloyo kaka MPs osebedo ka tiyo kode. Nyakoro mojwang' mano ntiere kar kanyo achiel kachiel yudo thuolo mano mag range kar kada ni orangane machinglo mantiere ite maiye kar kae gazet mar Daily Nation ite mar 17 ka welo manodonjo wadhi yudo thuolo mar tieko chon mondo mi wachiw thuolo ne twak mabende biro kar kae gino minyanene machinglo kae kae to bang'e ang'ene ite mar 20 e gazet mano mantiere iye kae ikoni kanyo gimomiyo nyalo bedo kod nok mar aboyunga makoro sani nyaduoko piny geng'o kutegi mag ayaki. Iwacho ni condom shortage now risks busting HIV gains. Odhi chalo nade kine mantiere karka mana ng'ena gimedna kanyo giwacha mogik mabende ang'o wabedo kar. Yes. We wang'i wach mar raboyunga mosebedo ng'eyo achiel kuom kata kane wadongo moko kuom gik mane ipuonjowa ne en ABC. Keni mondo wechego mag ritruok abstain, kiang'o be faithful, then tigi raboyunga gik makamago. Koro wadoga doga kuma ne ipuonjowa e ABC cha to wanyisgi ka raboyunga onge to tigi A gi B ok kamano. Ibed abstain, ibed faithful. Koro kik wawe wach ni ka raboyunga onge to ji dhi tho. Itho nang'o? Ne wan gi ABC, abstain, be faithful, then use protection. Iluongo nang'o gik makamago. Koro ka raboyunga onge nyisa jogi gidoge A gi B. I abstain to be faithful. Machinglo. Machinglo ntie. Jo mako wacha abstinence ABC. Mane wacho ni. Yeah. Otiego karkai. I will be happy to have you on a short list too. Aneno pichni mag jogo mokel ka ng'eny gi aneno ka gichalo governor. Aneno ma piny ni chalo governor ma Mombasa, aneno James Orengo malo kacha. Aneno Trans Nzoia, aneno Murang'a, Mutua, aneno Kilonzo, aneno gi kanyo endo. Mama Chakos be orwako bulu. Yes, Mama Chakos be aneno kanyo Vinya Ndeti. Koro gima timore kaendi hapa ni en lweny mar duoko aguch omenda mano mar dongruok constituency mondo duoge counties. Koro eno ka governors giwuondre ne ginini kaendi to be gimor girito mondo pesa ni oduok korgi kaendi. Ji osebedo ka ywak ni governors bende osebedo ka yudo mana omenda margi to gima gisebedo ka gitimo malich to onge. Koro sani od bura ero koro chal ka gima koro opingo tuegi. Gigony koso giwe. Koro mojwang' weche mathoth pod ntiere kar kae. Gazet mar The Standard ondike kanyo maduong'. Ang'ini mane makelo giko mar nonro mag gazet kar kae ka ng'irange iwacho kanyo ni unfit but approved. Yes. Mago jotend migepe manyien mabende ntiere kar kae. To dhi chalo nade nyakoro mojwang' ka mathoth bende ntiere kar kae. Itimo kongo mar The Standard kiwuok oko mondo mi kik obuogi kama kako chal. Yes. Magi weche mantiere kar kae. Cheptumo mano migawo mano makit chwech kaachiel koda ka Godfrey Roku. Yes. Mano mar mochune jotije sirkal kanyo to gidhi bede yo machal nade nyakoro mojwang' nitie gik mathoth nya mantiere kar kae nyaka ite mar 10 wacho ni ero kosewe in the soup of a wife's demand. Mano mantiere e ite mar 3 kar kae iwacho ni ng'ato kod jaole machon bende koro chopo kamoro matek. Mano William Osewe. Wacho ni diponi kama gigi chopo ema odhi bedo kae mar rango ni Kosewe Ranalo food restaurant kama Nairobi ka dhi bedo kode ng'ikni koso dhi chopo kama chal nade. Ranalo Kosewe bende ng'ino osebedo gi ywaruok are kinde ma bende ne oyudore masira mane jago cha ochwade koda magina. Naneno ka notimo sigana no e odwa mar fwambo kaendi mowach ni are kanyo ngima ne ok osebedo maber ahinya. Bende noywak moko kuom hola manokawo. Koro apani maendi kama investment achiel ma joma joluo notimo. Koro ok en morwa ka midhiero gi chakwa kata kamano en hali mar ohala Cleo.
Ai, koro mo juang mane kinde magiyudo tembe manyo pesa temo kelo Nairobi. Mago mathoth mapontiere karaka. Yes. Wachani mwandu ma uso bende onge ka gigowi mano kaka Costo Jwang'o wache. Sario sekal dakika 2 acheke kanyo. Nyinga Cleophas Luote gi somo kanyo kor mokeo nyaka Chisango. Twak maduogo ka en chal mar piny Kenya. Adhi kode nyaka Sarie wang'. Kaito bang'e chiwo thuolo ne chenro mar poko riti masani.